dwe mar 12 higa en 2022 en 2 Muru en tarik 2 en dwe mar 12 en higa mar 2022. Omiyo en wach maber ahinya ni waromo odiochieng' machielo kama wadwoko ni Nyasaye erokamano ni oyawonwa piny kendo orunya ka nam kaka wawacho pile pile, nikech kaka pile ing'eni wawacho ni mano en hero ma Nyasaye. Kichiwiro kingima ber mondo Nyasaye duokni erokamano kaka watimo sani ni endi. An goboke adek, The Daily Nation, oboke mar The Standard kod oboke mar The Star. Mara kuom sani endi en lumo mana matin ahinya, weche mabe sani koro nigi pek ei oboke gieki, omiyo in winjo mana ni ang'o giri mantiere iye, ae bang'e ibiro ng'ado bura ni to mane matang' ikaw kata mane matang' idhi nyiew mondo mi ibed godo e okinyi masani. Oboke mar The Daily Nation, thor mar wach mantiere kanyo ni secret card in Raila Oka talks. Mani koro nitiere weche moko maling' masani koro dhi nyime e kind Raila kod jotelo mag Oka ma en One Kenya Alliance. Ka gin kanyakla kod Musalia Mudavadi, Kalonzo Musyoka, Moses Wetangula kod Gideon Moi. ODM Chief Odinga dangles carrot to One Kenya Alliance principals Musalia Mudavadi, Kalonzo Musyoka, Moses Wetangula and Gideon Moi in coalition negotiations to bolster his presidential campaign. Mano e wach mantiere kanyo endo, nikoro wach ni koro en gima Raila sani koro temo mondo mi koro oser jogi ohogi matin e yor nendo mana ni koro ginyalo tiyo kod wechego eko mag neno ni jogi iki obedo kod mano endo ma en kanyakla achiel kata riwruok maduondo od buche kata coalition. Mano ler mantiere kanyo endo. Sama bende koro ka wadhi nyime wach machielo mantie ka ni putting bread on table gets costlier. Ma wach mantie sani endi mondo mi koro iket mkati mane mesa mondo ji ocham sani koro medo bedo ni en gima tek mogik. Putting breakfast on table promises to be a costlier affair following an increase in the price of bread even as Kenyans usher in the Christmas month. The increase in price by manufacturers follows the rising cost of wheat, the main raw material in production of the breakfast stable. Sani wacho ni koro nengo mar ngano dhi malo, miyo nengo mar mkati bo dhi malo. Warie Christmas nengo mar chiemo chako dhi malo, en Christmas madhi bedo matek manadi. So the nyime wach mantie ka endi en koro Uhuru goodies for Nakuru City. En koro jatend piny owacho Migosi Uhuru Kenyatta ne ochiwo mago eko mane gin gik mang'eny ahinya mabedo mondo mi otim ne city manyien kata boma manyien mar 4 ma pacho ka endi mar Nakuru. Piped water, better roads, improved healthcare facilities, and more jobs for youth are among the goodies President Uhuru Kenyatta promised residents of Nakuru, which was yesterday elevated to Kenya's 4th city. Mana wach mantiere Uhuru Nelson wanegi yeche kaka mano pi maler mabende sani koro bro kadhe furugo eko mag pi kanyakla koda kawanga peini kanya bende wach machielo mano lose en wach nendo mar neno ni koro wechego eko mag okange mag thieth already kendo olosi okang' nendo mani kare. Ito boke ni mar 4, revival of BBI seen at the secret card in talks between Raila and Oka. Sani koro Raila chalo gima bende sani koro nigi tudruok gi jo Oka go eko ka gin gi geno ni ginyalo chiero mano ma en BBI ma koro ne owit oko koda kado ma pacho kae. Ka wadhi nyime ka wachantika Indian money 30-year-old term for man who chopped wife's hands upheld. Mentire jago moro miluongo ni Steven Thenge mabende nong'ado bad jaode notuwe kuom higni 30. Sani koro domo malo wacho ni mondo bede od ang'ech kanyo endo nyaka otiek higni 30 go eko. Man linked to BBC workers death loved to make all laugh. Ma wach mantiere sama bende ko wachni tija fombo moro ka endi mabende tiyo kod BBC sani endi koro nong'elo rengo kendo no oike. Gloomy holidays ahead on rising prices. Wacho ni koro sani endi weche gi mag kuma Christmas ok bedo mago eko manyangafu ahinya bang' ka koro nengo mar gigo eko ma itiyogo kaka chiemo sani koro medo mana idho malo to mana pile ka pile. Miwa ma endi koro miyo ni wadhi bedo gi mano endo ma en skuku moro ma bende yomyom ma ok otegno ahinya e wach machalo kama. Adhi nyime ka endi ka koro antie kod oboke mag Daily Nation pa josomo kod jondiko ni kanyo janeno mar LTN ka koro ing'iyo mos. Wach mantiere ka endi en ni today in history wach ni ka endi ma nyalo dwaro winjo. Wach ni December
tarik 2 higa mar 1989, December 2, 1989, Uhuru Muigai Kenyatta, son of the late President Jomo Kenyatta and Mama Ngina Kenyatta, and his wife Margaret Wanjiru, daughter of Dr. and Mr. Ernest Njuguna Gakuo, wed at Holy Family Basilica, Nairobi. Here, the newlyweds served a piece of their wedding cake to President Daniel Arap Moi during the reception at their home in Getundu, Kiambu District. Also present was Vice President Professor George Saitoti. Uhuru ne otimo arus 1989. Mem Uhuru timo arus kakoro ne okende Margaret Kenyatta. En wach minyalo ng'iyo ka en achiel kachiel ng'en to koro kara Uhuru ne okendo mana chuon malich machal kamano. Magi weche makoro nitiere ka adhi nyime ka endi mondo mi ang'in tang'o makoro nitie weche mag tuke emani top flight action resumes matches back at Nyayo 2. Mai wach mantie sama bende koro wacho ni koro weche mag Premier League dhi nyime. Wacho ni koro bende Nyayo Stadium kata lab ndo ma Nyayo be koro ibro tigo achiel kachiel. Carrick not in contact with Ranić for Arsenal shutdown. Maler mantie sani ndika woni ngini utino makawuono en gima tek malich ahinya sama bende koro team mar Manchester United rakre ko team match mar Arsenal manendo e utino makawuono saa 5:15 johera mag Manchester kod johera mag Arsenal onge nindo. Tusker fly out to Tunisia today. Gor get boost. Mane wach mantiere kanyi. Gor bro tugo ka indi kod team nendo mar AS Auto Odoyo mabende haya nendo mar Republic of Congo. Sama bende koro Tusker to koro dhi Tunisia gidhigo game gi kata tukgi mano endo mar notielo kata return leg manendo megoyo e piny mar Tunisia magitugo kod Sfaxien. The Standard Matchmatic and IBC fires a warning shot on 2022 polls. On Monday, IBC quit a multisectoral team on poll preparedness. Chebukati reveals that the team had wanted to report on its undertakings, thereby usurping its mandate. Chebukati wachoni en wuoke wach manendo mar riwruok mar migepe mopogore opogore manohond kanyakla mar mondo mi obed ni biro ng'iyo chenro mag ikruok mag yiero. Wacho ni gido mondo mi koro ging'e nyaka gigo mabende IEBC timo. Wach ma kamano nomiyo Chebukati kod joge ofwalo ngedegi ma owuok e chenro no. CBC confusion as senior officials differ on junior secondary schools. Mae wach mantie CBC ni pod dongo mnaga chiedh nadi pod en gi chachni mang'eny ahinya ma ok ler kata jogo eko ma bende gin joma jotelo ok ong'eyo gimondo bende timre CBC kaendi to molo ahinya e kama iluongo ni junior secondary school. Wach malich. Uhuru Raila allies pave way for super alliance with BL. En wach malich ahinya ka nitie super alliance mabiro wach malich ahinya do mondo mi koro bed en kanyakla achiel. Sama bende koro Mwaura oduogo kendo e Senate ka koro doho na wacho ni ria manori bego e Senate kod Jubilee ok ni kare. I wasn't involved in deals touching on Anglo leasing scam, says Obure, majateni migao machon mano endo ma kinde Kibaki man Chris Obure wacho ni en onge koda ka ketho weche koma be mag Anglo leasing. Aneno ka indika kawuono ni nitie 90th graduation ceremony manendo mar KMTC mantiere pacho ka endite. Keep off our young girls, Uhuru wants sponsors. Mayach mantiere koro jodongo mosiko ne gin gidom na nyiri matindo tindo sani ikweru ni mondo mi wuog mabor ahinya kod nyiri matindo gieki. Wiru gi nyiri matindo go mondo mi ubed joma dongo. Manyuru mbeseu king'eni seti maleke ni orre manyinga maleke ni orre wadu mondo mi mondo emanyi here wethago nyiri matindo mondo manyi mbesegi. Koro jodongo manyuru jodongo weteu nigi jodongo weteu go be gin tiyo kini gionge manyuru jodongo weteu mane ler ma Uhuru Kenyatta keto kanyo. New Dawn for Nakuru as Flamingo Town is awarded city charter. Sani ndi koro Nakuru en boma malich ahinya nayo mia mano miluongo ni charter kata sidh mano sidhe godo kod osimbo mano mar bedo koda kaboma kod piny owacho. Leadership is not about sprinting, wants Uhuru as he urges patience. Uhuru wacho ni telo ok en ng'wech mar ahiri titi. Ok en mondo mi ji odhi mana mos, ji obed mana gi kwe mondo mi gik moko timre kaka dwarore. Samito bokene mar 14 what Nakuru's elevation to city status means for residents. Nyalo ng'eyo ka endi from railway outpost to busy urban center. Magite koro en wach man Nakuru pa josomo kod jondiko ni kaendi achiel kachiel nyaka chope magi magin counties. Counties kanyo endo bendo tiapo dhia nyime kamano nyaka the Standard Business
magi kiweche mag ohala antie boke malang kaendi moketi. County Government of Kisumu sani endi bende ne ogolo boke kaendi malang makoro ne giketo achiel kachiel kuom gigo magisetimo. Inyalo somo weche matimore e kaunti no endo ma Kisumu. Sama bende koro Professor Nyang' Nyong'o en gavana ma Kisumu oikre timo the 4th State of the County Address. Mane sama koro oikre manendo ni koro sani endi otimo manendo to kod oganda go eko mantiere e kaunti ma Kisumu. Ler machalo kamano, Tusker Gor Isle Creative CAF Confederations Group Stage Slots. Mane ler mantiere kanyo endo. Sama bende koro Tusker kod Gor dhi manyo manendo ma en okang' mar tugo e stages mag Confederations Cup. Ateta backs Obamayang ahead of Manchester United tie. Ateta wacho ni sani endi koro Obamayang nyalo miyo gi manendo ma en loch ewi Manchester United. Jo Manchester uparo nang'o? MP pushing to legalize sex trade. Nintiere jaod bura moro mawacho ni koro ber mamore mi koro ohando pamo odhi nyime manendo e wach masani endi koro timbre kaendi. Once police blocked from arresting loiterers, beggars and prostitutes. Ma MP mane matimo gima kamani? Kanye kaendi Gikaria wants penal code amended to block police from arresting idlers. Sex workers' behavior in public places could soon stop being considered indecent or immoral. They will operate without fear of arrest should MPs approve a bill discriminating the felony. The proposed law seeks to delete a section of the law that gives police powers to arrest any person who, in their judgment, is idle and disorderly. Nakuru Town is MP David Gikaria. David Gikaria mondo mikoro waji mondo mikoro kagini weche go kumago pamo jotimatima. Sex workers may soon breathe easy if bill passes. Magi mbende bro kelo nyorruok kuma ji nitiere nikech koro ng'eni koro ng'awo bro tagi onge koro ji nyora timotime moko ni kare. Iluongo ni indecent behaviors mago eko gin gik manyaka ng'i kech wan jogo eko ma ohero timo gigo eko mani kare. Sani endi IBC wacho ni nitiere okang' mar ariyo kendo mar ndiko ombulu. Mane wach mantiere mancho notimre ni endi noyudo mna ji 1.5 milion kende mano endo kane iparo ni inyalo ndik ji maderom 6 milion. IBC wacho ni okang' mar ariyo dhi chakre. Ruto writes on Uhuru projects to Who Company residents. Ruto bende koro nyodhi mane gwenge ma Who Company kama bende koro nye ogo poro ne mano endo chung' mare. Kama bende koro Uhuru wants against electing Ruto. Uhuru ogolo siem ni kik uyier Ruto. Mane wach ma Uhuru wacho kanyo endo. Kik mondo uyier Ruto no endo. In an indirect message, the president endorses Raila, saying what matters is intellect, not age. Uhuru wacho ni telo oken ni in gigi ni adi. En ng'eyo kata lony ma in go dewi. Omiyo wacho ni kik uyier Ruto no endo, ng'iuru ng'ato kaka nyalo kete. En lweny malich na manade kind Uhuru Kenyatta kod jalupne Uhuru ma en Ruto. Uhuru okoro mondo yier Ruto mano kalure kod star kaka star ondike. Shilling drops to new historic low of 112.83 against US dollars. It opened the year on 107 and has been losing ground against major world currencies. Ang'matimo pesa mar Kenya omedo bedo mayom ka kwiri kimi kodo bedo omenda moko mabende mag piny mangima kaka dola. Sani dola achiel en siling 112. Anyi 113. Manyiso ni siling sani kidhigo kamoro amora en gima pesa achi ni ndhathe ni piny kabisa. Kendo nyalo mare kata teku mare dok piny malich miwuoro. Anno kaendi Filigona Oyuga ondiko, if you are living in this city and have remained a decent person, kudos, hell cannot scare you. Living in Nairobi, an extreme sport. Iwacho kanika kisa to bwada ka Nairobi kama ok didage onge wera kamora amora. Mani gimana kaendi Filigona Oyuga koro ondiko kanyendo. King Kaka got sick after happy hour. My watchman Tikaindi, Mageche Magwad is Femi One, Eric is jealous mean. Watchman Tire. Femi One has called out Eric Omondi for spreading hate to Kenyan musicians. The rapper said she was angry and felt belittled by the comedian. She told World is on Tuesday, I feel the artists are doing a lot of work on the ground. Just because you have numbers on the platform doesn't mean that Kenyan music is not good. I really campaign on social media and fans believe in me. I was offended and that someone would want to and do all that. If Eric feels Kenyan music is not good, let him not support us. Let him not even
play it, but let him just shut up. Respect artists is busy cramming Diamond songs. she went on to add, akuna wivu na rombaya. Fanya mashimagoro igacho kanye ndo chele kachele. Nyalo so mago Femi One o donjere ko Eric Omondi ka Eric Omondi so bile wako njawe chimaga jogo ko magi njongolo ma Kenya. Pachimenti kendi maga ya tuke magi ki anga winja chele kachiel pasenga ni tuke magi mantie ka wuono otieno mago ko maga English Premier League. Otieno manyoro Liverpool nyogo koro Everton e derby malicha nya mar Merseyside derby mane onyone 4-1 angwen kuom puonjri adhula mag od achiel kende mane giywego pio wangi manyiso ni wan kaka jo Liverpool wan serious. Jo Manchester gi jo Arsenal kamodong no koro maru, Chelsea be nyoloyo, City be nyoloyo, kamodong no nyondego uru nyaka kendo ochako ni felo matimo boke ka Nyasaye mi odi chieng machielo nyinga en Nico Okello.